Gavana ma Isiolo Abdi Guyo oseyo apis jamin buche kata ODPP kumchwalo boke make kendo chwale doho kata bedni enowuona poko ndiko dhoge kalure kod bura mar ndhicho ma iseye godo. Guyo wacho ni ne oonge e magawa moro e gwenge mag Manzoni e kaunti ma Machakos, magawa mabende iseye ni en achiel gi jogene masire ne ochopo kendo ndhiyo apisa mar thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahama Mohamed. Sharon Ongao giler mathoth. Tok apis jamin buche kata ODPP chwalo oboke mar mako kendo chwale doho Gavana ma Isiolo Ibrahim Abdi Guyo kod ji abiriyo mamoko. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo oseo bura mar ndhicho modonjne godo, komedo ni mago gin mana lawruok mar siasa. Kalure gi twak mare gi Ramogi TV, okwaya apis jamin buche mondo ochiw tipo mag wang' dede e magawa mise godo, kachiel gi jogene, nine gichope kendo ndhiyo apisa mar thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahman Mohamed. Charges were preferred against me is just political charges. Hiyo siku mimi nilitoka Nakuru nikaelekea kwangu straight. Na nafikiri kama nilikuwa outback, ni jukumu ya ODPP aweze kuonesha Wakenya CCTV ya kuonesha mimi nilikuwa hiyo outback, ama CCTV ya expressway ya kuonesha gari langu nilitumika kupitia wapi, expressway kuelekea wapi, kwa sababu expressway iko na nini, iko na CCTV. Lazima ioneshe gari ya gavana ilipita hapo ikielekea wapi, outback yenyewe iko na nini na CCTV. A produce hiyo. Guyo manores gi od buch Senate kalure gi thicho mare gi MCAs e od bura ma Isiolo dwe mar abiriyo mar higane. Oseyo apis jamin buche kuom chwalo oboke mag make kendo chwale e doho, kata bed ni en owuon poko ndiko dhoge kalure kod bura mar ndhicho ma iseye godo. Up to this minute, I don't understand how DPP can use an allegation from my opponent even before getting my official statement. As we are speaking now, I have not written a statement. And I don't understand how DPP approves that charges without our statement. I want to urge the ODPP and ask of him not to allow his office to be used as a political office. That's an independent office, and it should review its things based on evidence, not based on what political maneuvers, which is being done by my political opponent. Motelo ne chwale e doho. Guyo wacho ni ne odhi e doho juma mokalo mar mako bura mondo kik ndhiye gi bura mise godo. You know, where there is smoke, there is always a fire. I had some colleagues and some friends saying that they went to higher offices and prevailed upon the higher offices to push the DPP to approve charges against me. Sasa hivi tunaongea tuko na court order against our arrest, against harassing us, until the case is heard and determined by the High Court of Kiambu. Guyo omedo ni oikore mar dhi ndiko dhoge kaponi duol mora mora biro luonge. Komedo ni en onge tudruok mora mora gi Abdirahman. I'm ready to present myself if need be to any authority and to clear out my name. I've never had any engagement with the victim because the victim is one of the people who are opposing me in Isiolo. The victim was not the CCM health, he was a chief officer health. Sharon Ongao, Ramogi TV.